Litigino marwa ni apedha ibro bedo kitimo yo makare gi obila mano mar fwenyo ndach jomaundu ma bende nonego chuk dar mano mag gwenge mag Juakali e kaunti ma Kisumo. Kapod antiere kaunti ma Kisumo kuom kinde ywak maka kod kacha ne mienjo bang' ne yaw chiro mano ma Uhuru Market mano ger manyien e boma ma Kisumo higni 3 mokalo. Kata kamano sani jo ohala lero ni kuom dweche 8 lokruok osebedo kendo jo ohala sani kwan gi medore e chirono. To kata bedo ni gipuoyo lokruok kod dongruok ma sani nenore e chirono, to gin go tenore kod bero yore. Ka gisanya kod gajuang adaro tuta Millicent Adhiambo kachiel kiti kaunti ma Kisumo mar mondo mi oler no ko Millicent kinyalo ninja mi wako tenore kod report ma Sharon, achiel kachiel kawuok e kaunti mag Kisumu e lakseche gi an e chiro ma Uhuru Business Complex, chiro ma bende ne oger higni mokalo kendo higa 2022 ayanga mondo mi jo ohala mopogore ma bende ne muke e laka peyni kata manigolo mondo mi owe yore bero boma ma Kisumu thuolo mondo giyud kama ginyalo loke makare nowinjo be ni donje kendo kanigere chiro makamano nomuonyo omenda maromo milion kendo nidwaro ni kaber to ohala maromo 1000 be ni nyalo biro donjo kaendi kendo yude kaka ginyalo timo lope kata uso mwandu gi mopogore opogore. Chien kanyo osebedo kwalimogi kendo wang'iyo kaka weche mag ohala nyime e kaunti ni kata chironi kachien kanyo nitie ywak mopogore ma bende gichwalo mondo mi otimnegi ne jogo mane osedonjo ka nikech nyaka sani wayudo ni ji duto manigeno kata johala duto manigeno nodonjo e chironi pok odonjo. Ang' ne adhi achiel kachiel mondo mi awuo kod jakom chironi jo ohala ma bende loke chironi mosedonjo mondo giler ni to ging'iyo kendo ka gipimane chiro mawuono nyaka sani. Bende mane gisebedo ka gichwalo ne tend Kisumu osetimnegi koso oyo koro kaka inyalo ng'iyo chiro mani bende kwan mano geno nodonjo kanore osedonjo oyo to chieng' yudo chieng' chiro bende nyalo kume kod kuon chopo kaendi yudo mondo jo ohala oyud nyalo moko mano timore koso gi city manager adwoko ne giero mano kamano maduong' kuom miyowa chiro mar Uhuru Market ma kila ng'ato ne opog stall to gima kwayo jo ohala ma Kisumo giwe luor gibed ni gidwa timo ohala nikech siasa osebedo mang'eny jomoko dwa nogo siasa to gin jo ohala be koro dhi odonjo moko timo donjo siasa moko nyal timo ohala to akwayo jo ohala maching' mong'eyo kaka jo ohala mosebedo gi chir modonjo Uhuru Market matiyo to kuom sani expectation mane wan go kuom joma ne onego bed ni donjo Uhuru tin gi ma osodonjo but ji endelea gi gedo ma waneno progress kabisa ma joma tiyo mosoyawo kar tijegi gisebedo ka giyudo nweng'o mok dang' awach ni ng'ato moko yuto ji yuto kata matin oloyo kwecho to dadwok mana erokamano ne jo kaunti gimiwa yot mondo gikelnwa ji joma nomuki mapok oyudo kamoro gibi wabro shirikiana kodgi mondo wane kama de gibede mondo giyud kama ginyalo loko ohala e yo makare waiuru e dho ndara kendo city manager osebedo ka dhawo gi ji ahinya to ok dhawo ni mare city emosodhi malo wasebedo classified e town mamalo iwinjo ka Afrika wane mwawuok e town ma namba 5 koro ang'o miyo mondo wayer town wani mondo wayier uru town kumoyekednwa e chiro mondo watiye uru ji adima nowinjo donj ka to gi sani ji adima osedonjo ji manonego bed ni donjo ka ne en karibu ji 3000 but kwa sani approximately ma wan go around about ji 600 walaw 700 ji nitie jo mosobiro mosoyepo mosoketo mwandu gi ei odgi lakini ibepe mapok giyepo but progress mantie odiochieng' kodiochieng' iyudo ka ng'ato biro stall ne oyweyo stall ne ogoyo shelf ng'ato wiro rangi koro activities to timore kabisa ma an gi yie ni kachop
dwe mar 10 to wadhi yudo lokruok maduong' ahinya e Uhuru Market. To bende Uhuru Market osebedo kod chieng' chiro manyalo yangore ne oganda nikech waduoko ni kata Kibuye kod jiche mamoko ni kod chieng' chiro mek. Emomiyo aduoko ni City erokamano kuom kwayo mane jo traders mo Uhuru Market nokwaye. Aneno ka nyotimo mu gazet manyoso wuok e gazet momiyowa chieng' chiro mar Uhuru Market en tich abich. Koro wakwayo joma nitie e counties maoko kaka Kalang'o, ka Jotok Odera ka gi joluo duto te man Nyakach, man Kisii, man Migori, wang'isou ni chieng' chiro mar Uhuru Market en obro bedo tich abich. Koro wantie progress mondo wabro ng'isou effective day ma koro wachako kamili mwa ung'eyo ni tich abich Uhuru Market. Erokamano ahinya machiegni chien kandi be mana dweche 2 mokadho ne wan kod ywaruok anyalo kete kamano e kind jochiro ma bende nowinjo be ni biro kaka moting'o Nyamlori, Garissa kaachiel kod mamoko. Ne giwacho ni chal ka gima thuolo kata stonde onge yie kama ginyalo donje kendo wachgi nodhi ahinya mondo chopo nyaka e nyim doho. Kaka achiel kuom jatelo maka kata kamiti mar chiro ni inyalo wacho ng'eyo wach. An aduoko erokamano kuom penjo mipenjo. Gi nyinga en Joshua Nyango Nyamoya, an security mar chiro ni. Kwayo mar jo Nyamlori gi jo Garissa Lodge already gin joma nosebiro kama nogedo maber kendo most of them gin gi ute ka makata gin gi wegi ging'eyo. Akwayo gi duol mamuol, ng'amo magi ot onge, gin gi wegi gi jipanga mondo gibi gichak loko e ute gi mane gigero. Nitie joma ni pok otemo ng'wa, joma ni pok ogedo, mane pok otieko. Wakwayo gi mondo gibi kuonde gi go pod ni nono, gibi mondo ging'igi ka nitiere oger ode mondo otim ohala. Ne jo Garissa Lodge, already jo Garissa Lodge bende nitie kuonde mane wasetengo negi kama already ne giwacho ni gidhi omo material. Pogi omo material gi kuonde mang'eny ne gisegero udi ni ka gibi gidonji mondo gilokie. Wan wok wane rach moro ma ng'ato dwang' security ma Uhuru Market ok wane tabu moro amora e Uhuru Market. Wach ma ng'ato dang' wach ni ringo oko no magi udi no to pok obiro dak obiro mondo ket mwandu ne mondo wach ni kama adhi ket mwandu na cha onge ka koro wach weche ma giwacho no. Erokamano ahinya machiegni kaka jaloko ohala ma iye ka inyalo leronwa ni chien kacha nwago mbaka nunyisa ni e chiro ni nudonje lakini weche mag ler ne onge choche. Inyalo wacho ng'o sani nitie lokruok ma kamago to uso chalo nade? Mokwongo agoni erokamano. Gi nyinga en Catherine Apio Nyambuga. Ada wuoyo korka sekta mar hotel. Chien kucho nwayuak ahinya nikech ler ne onge, pi ne onge maber, customers ne onge, lakini gi seche makamagi wan wadhi mbele gi tich kendo tich ok dhi marach ahinya kaka chon mbele ni kucho chien kucho no wan gi shida, ibiro gi chiemo itedo iketa kanyo chuni ting'o chiemo idogo ot. Sani watemo customers biro, nitie ji mang'eny moseng'e ni wantie Uhuru Market ka, joma pod wacho ni Uhuru Market ok ti ok ang'e ni gintie Kisumo mane, lakini Uhuru Market tiyo, otende man Uhuru Market tiyo te kendo gitiyo maber kendo customers oseng'e ni wantie ka biro chiemo. Machiegni nyalo medo. Erokamano ahinya. Nyinga iluongo ni Scholastica Alwach, jo Kisumo ng'eya kaka Scobet. Antie Uhuru Market ka. Uhuru Market tiyo maber. Joma wacho ni Uhuru Market ok ti kata sani kan wadhi e hotel bar sector ji opong' di chiemo. Jomoko ma pok obiro jo hotel wetena. Awuoyo kaka ja hotel. An assistant chair mar hotel mar Uhuru Market ka. Bi uru mondo wati mondo telo bed mondo Uhuru Market obed gimoro. Kok kamano to erokamano. Mana mapiyo kwa tieko. Erokamano. An jakom jalot mo Uhuru Market kendo jo gik moko matindo kothe matindo akwa jowetena no Uhuru Market ka bi uru mondo wati uru gimora mora nitiere maber, customers be donjo. Kidwaro kienyeji bi Uhuru Market, kidwaro cereals bi Uhuru Market, bi negi wang'i to parking bende wan go, gimora mora iko sambamba. Akwayo jo hala duto mwanda swehra manie ndara maringo koni gi jo county government bi uru mondo walokuru. Chieng' moro bro chopo chieng' mibro yuaga ng'eto ko mibro dhie onge. Kore momiyo bia gi sani ti choma tir ane jakom jo chiemo matindo jalot bi mondo wawuo waket wiwa kamora achiel. Bi chieng' tich abich en chiro Uhuru Market. Erokamano. Erokamano mana mogik mapiyo. Erokamano an iluongo ni Ezekiel. Atimo ohala Uhuru Market. To gima anda wacho ne jo Kisumu. Uhuru Market en chiro manyien, ok ochal ka Kibuye mane ji owuok king'iso gi ni loso mondo eka giduogi.
koro ji nosadok Kibuye. Uhuru Market en chiro manyien. Gima kendo damed akwayo county government ni kik giluor pango town. Gipang town nikech wadwaro ni mtokni mag matatu obed ni nya drop ji along Nyerere Road kar kae. Mano wang'ayo ma gibo konyogo Uhuru Market mondo wabed gi customer seche duto te ka bende jo matatu sector beringe wang'ayoni. Mogik tawacho ni ng'ata ma dwaro biro Uhuru Market orwaki nikech kar kae en mana tich to tich ne motiyo. Wadwoko ne county erokamano gi city manager e twich ma gisatiyo Kisumu ka. Erokamano mana kamano mana kaka isewinjo kaka johala giwacho ni kata obedo ni chien kanyo ne giywago dayo ni Uhuru Market ohala nok dhi maber kendo nitiere gigo ma bende pod ne giremo to nyaka sani giyango ni tend county osechwalo negi gigo mane gikwayo kendo gima gikwayo en mana ni johala mapok odonjo owe siasa gima kaka ginyalo chopo kaendi mondo mi gitimo ohala. Tend county bende kwayo ni kaber sama gipango boma to gineni weche mag matatu gikelo moko e aluora kata paya Nyerere mondo mi okony johala ma bende ni kaendi gi jowuoth manyalo kelo uso kata loko mondo mi ober yore mag uloko ohala e chiro niendi. Ka okamago mago weche ma bende pod wanyonore kaendi wamedo luonu achiel kachiel mondo wang'e ni to kopogore kod mago magisewacho go mathoth ma bende pod opondo ma wanyalo kolo gin mage kotenore kod dongruok kata dhi nyime mar kar loko kata chiro ma Uhuru Market. Sharon kionge penjo mora mora taduoko ni e studio mondo dhime kod weche wamedo chopo na mesa mar ke weche. Sharon and Komi. Erokamano ahinya Millicent, wawinje yo makare johala go loso ka bende gijiwo jowetegi mar mondo mi oriwre kodgi e chiro mano ma Uhuru. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Ndakuram gajwang' hanno ka kinde